Nyanya kwa Ramogi in gi thuolo mar orote machok e laini marwa mar ote machok ma en 3:600 machiegni nyinga Milton Ochieng. Jakom duol mar yiero IEBC Erastus Ethakon osingo ne Jo-Kenya ni IEBC oikore mokalo ni yiero duto ma adundo madhi timore tarik 27 dwe mar 11 higani. Nolero ni Ikruok duto ni kare kendo ni migawo mar omenda osechwalo omenda duto mane gikwayo mabiro konyogi e bago yierogo maonge oharo. Ne giwacho ni giseketo okenge mabiro konyo e kedo gi mibadhi kod kit tulo moko mathoro muoch e kinde yiero ka giketo wang'gi e yiero maduong' ma 2027. Evans Musati ma en jakom komiti mar duond buche olero ni gisiro lwedo duol mar IEBC kowacho ni duond buche mamuocho tulo e kinde mabiro ibiro tamo kata donje yiero. That on our preparedness for the by-elections that will take place on the 27th of November 2025, we would like to assure the country and the citizens of this beautiful Republic of Kenya that all preparations are the top gear, and the resources that we were looking for in order to conduct a successful by-elections are now available to us. Where there were shortages, we've had very candid and honest and fruitful discussions with our National Treasury, who have since then unlocked that, and therefore there's no reason whatsoever why we should not have the by-elections as planned. We want to participate in ensuring that we have good political sanity by ensuring that we mandate IEBC, particularly the chair, to enforce the code of conduct where we have politicians who are inciting violence. Kenyans don't want to be incited to violence. So as political parties, we have empowered, we have given the chairman of IEBC the tools of trade. As the referee, we have given him the yellow card and the red card and the flags so that he can conduct his business so that Kenyans can have sanity in politics. Jotelo motenore